Belinda Adhiambo. Jumbe ariyo tok chawo muma mar apis jatend piny owacho William Ruto oyango jotend migepe makoro biro konye tayo piny owacho mare. Ruto oyango listi ma jotelo 21 lendo mane otime kar jot mar Kenya kata mar ker mantiere e boma ma Nairobi odhiambo ma kawuono. Jatend migawo mar riwruoge mag Saga Simon Chelugui, jatend migawo mar pur en Franklin Linturi, ka bende jatend migawo mar tudruok kanyo en Eliud Walu. Jatend migawo mano mar jotich en Florence Bore, ka jatend migawo mar lweny en Eden Duale. Jatend migawo mar alwora kod bunge en Roselinda Soitan Tuya, ka bende jatend migawo mar jotich kod kit chwech en Aisha Jumwa. Jatend migawo mar weche tuke Nyakora Mgajwang' en Ababu Namwamba, kaeto bende kanyo jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogo. Jatend migawo mar mwandu mag buolo kanyo oyier Salim Mvurya, ka bende jatend migawo mar thieth en Susan Wafula. Jatend migawo mar pinje Afrika ma Ugwe Rebecca Miano, ka jatend migawo mar ohala kod kembe en Moses Kuria. Jatend migawo mar tudruok pinje maoko en Alfred Mutua, ka bende jatend migawo mar pi kod ler en Alice Wahome. Jatend migawo mar limbe Penina Malonzo, ka en jatend migawo mar lowo kod udi en Zakaria Mwangi. Jatend migawo mar teko kod modhi en Davis Chirchir, ka jatend migawo mar apeyni kod wuodhe gin Kipchumba Murkomen. Jatend migawo mar arita en Kithure Kindiki, ka jatend migawo mar omenda en Njuguna Ndung'u. Jatend migepe mogwel gi koro Nyakwar Mgajwang' biro rito nyaka jo od bura opuodhgi eka gichak tich ayanga. Od bura yawo tich ang'wen jumani. Nyakwar Ramogi jatend piny